Eni grube prabich mag mine e kaunti ma Migori koro buonjo bang' yudo mich mag tangi mag pi. Chendo mar chiwo tangi ma nengo gi di piny osir kod omenda mar piny owacho ba bende oketo tenge ne dongruok mar mine kaachiel kod riwruok mar maendeleo ya wanawake ma en chenro mar bero chiko kod kano pi ahinya e kinde ma koth chwe mar kedo gi midhiero mar nok mar pi. Chenro mag pi maler konyo e duoko chien randruok mar tuoche kendo miyo mine thuolo mar keto maino e weche mamoko mag dongruok ma ok gidang'ni ka gimanyo pi. Jokanyo wacho ni chenro mar konyo mine nyiewo tangi mag pi osemonyo omenda maromo milion 24. Leo hii tunapeana tanks 50. Hii ni kama mwanzo tu, tunaweza panua huu mradi endelee ifikie wakina mama wengi. Wakati hii dunia tunaona inaendelea mambo ya global warming. Hali ya mvua inaendelea kubadilika na maji pia kupatikana imekuwa ngumu sehemu nyingi ya Kenya. Kwa hivyo ni miradi nzuri, wakina mama wakifikiria kutanki kila mahali, ndio ile mvua ikikuja kidogo kidogo waweze kusanya maji. Water. Sometimes even the boreholes that we drill in our homes also dry up. But with rainwater and Migori sub-county, in particular Migori County, it is high rainfall area. So if we have the tanks, we are sure of clean water. I wish to congratulate the women groups here today who are going to receive tanks. You have done well. And as we said in the last time we were in Chumambili, please spread this word, spread this good gospel from Women Enterprise Fund and Equity Bank that women can be able to